Machiegni kendo nyakora Mogajwang, jaod bura malang'ata Felix Odiwuor, ma bende ong'ere kaka Jalang'o, en achiel kuom jok ma osemiyo oganda mathoth geno e wuoth mar ngima. Jalang'o nochako ngimane kaka jaywa rimba e nam e kaunti ma Homa Bay, kendo temo hape ka gi kacha e tuke mag sinema kaka Kibirito Luare Pi kod Nera ma Ayoke kod mano mar Kalausi. Jalang'o nonyiso chir mare nyaka ochwe bedo jaod bura. Kata doko ni en jaod bura to pod otiyo kaka jata budho kata MC kuonde nyasi, to ji bende pod otero nyombo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa sigand jalas kod wuodhe nyaka e od bura. Felix Odiwuor kodhe moganda oyango kaka jalas kata obwogo wadgo Mwanda, moko bende dende kaka Mzee Jalang'o. Wabilo wach kod Jalang'o magisani en jaod bura malang'ata. Jalang'o nonyuol kure to sombe chalo nade? Homa Bay kanyo konyuola adhi e skul miluongo ni Lake Primary School. Bang'e ka wuok Lake Primary School oyudo koluonga ni adhi Maseno, odo ka jaduong' na onge pesa. Koro kano yude tek kumoro achiel temo dhi Maseno, tayudo ka nafasa nosekawo. Koro chuno adhi ochomana Barka Nyango. Kaka dhandi chum menyo, jalas paro malong'o kaka nochako ngima tok tieko sekondar. Adonja go rimbano matin kanyo waywana, aeto yudo kaka oro Capital Fish ma Homa Bay chakoro semako mach. Wadonjo kanyo en chwero rech, chwero mbuta, packaging mbuta dhi Israel omer. Gigi atemo tel, wenyine waringe stadium Homa Bay kanyo ka chiego ikawo ji. Familia mare opondo, kata kamano japako min ode to kod wuon mare. Mama Chang'ata, min oda, Nyamombasa iluongo ni Jaber, Amina. Omera, tedo ma mama cha tedo, mamomo koriwa gi nyanya go tungu maber. Bedo kod sironyo loko ngimane ne sunde pile ka pile, kendo koni koro nyaka notiaure oko mar dwaro. Na jalur raga ot ka penjo ni to kang na wuok oko to ji teto se dhi jok modhi bet jopuonje, jok moko dhi obet e college, ibro nenang'o. Nochako temo ape tuke mag sinema karbago tuke ma Kenya National Theatre e boma ma Nairobi. Kae moloko ngimana nyaka kumineno koro sani en jaod bura. Odni ema gone erokamano mogik. Jalang'o lolo kendo mong'o Kiswahili koparo moko kuom buge mane oyaro wang'e matut. Koro kane watimo gaset book ne chieng' moro chul ji ka, to par ni bwana cha en kaka no chule nyoro to donja ndiwo. Koro irite to koro ema omiya chance ni bwana donja rete etem iluongo ni mwisho wa kosa. Kiswahili yako kapolo ba mudo mantie odni ato taya go wangine pa koro chakwa. Tabirio kanyo ni karibuni sana katika riwaya Mwisho wa Kosa. Ni riwaya iliyoandikwa naye Zed Burwani na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Na kwa idhini ya Longhorn kunakiliwa kuwa tamthilia naye bwana Jasper Okda. Huyo ni mkurugenzi wa kikundi maarufu Jicho 4 Productions, kikundi kinachojishughulisha na uigizaji jukwani vitabu vya fasihi katika shule za upili nchini Kenya. Ili tujue ni msika yupi aliyotenda kosa lipi na vipi na lini na kwa nini. Jiunge nasi toka ufuoni wa bahari hadi meli yetu itakapotua nanga. Kwa uhondo ribo, cheze mbali unga robo. To penjo maduong' ni tuke mag Kibirito Luare Pi kod mano mar Nera ma Ayoke kanyakla kod nyinge mar obwogo wadgo Mwanda nochakore nade? Ogane mane ochako luonga ga nobwogo, tana luonge no Mwanda. Emane watime Kibirito Luare Pi, Kalausi gini, ne wachute ga Madhare gi Kibira. Nodhach nyake tong' wang' jowi e tuke mag Papa Shirandula. Chieng' moro idhi nyuom nga Wilbroda. Koro wane wuone Wilbroda ginechene gowetene moya kanye Ugenya to miwa script to ka script chane kamera wachacha ni go to script cha waloko mawagoyo madhano nyiere set kanyo. Oko ni chirne omiye tiche nyaka londo bango to wang'e kind jok man kod rang'iny mar tat somo kata degree. To kacho mera kawa chupo ni to nyako moro biro kisungu maliet kanyo mato to rado kisungu kanyo mana those with the degrees to move to the left joke. Tawajo kendo degree aba to gimoro kona niya tema onge gima jogi bro tevi atonyo gi jo degree kacha kendo duogo kano rado kisungu kanyo. If you have a degree in communication and production akiana ngo gi radio gi TV gi parna onge kata mokwongo cha atonyo gi jogo kendo degree cha kende kano wach to pogo ji ediere kara dhalo ge degree tauri ka kono ni degree mo kwagita onge go lakini ale mumanya miauru gidi ago ae. Nosuderete kaka Milele FM
Hot 96, Kiss 100 e kinde mamoko. Ema dhi achako tich Radio Maisha ka wan gi Alex Mwakideu. Tadonjo Hot 96. Wako gi Jeff to jomilele ogocho ni Alex. Corona kabiro riemba tich. Abet jobless gimoro 2 hours. Ka jo Kiss ne winja na we tich ni to gigocho na ni bwana duo kuma ni chakene. Ema dhi waromo gi Kamene Goro kacha. Nyadi mang'eny otiyo kaka jatabudho kendo kao ng'aye tayo budho mar nyasi mar jatend piny Amerika machon Barack Hussein Obama to kod mano mar World Cup e piny mar South Africa. Koro World Cup trophy ne biro Nyayo Stadium. Tako tich kacha to Karakok president Benenti to wacho ni bwana cha ema dhi ta budho kanye South Africa. Koro ing'eni ko Obama biro to gochi na gi embassy. To sema na tera, to sema na cheka, to ni dala ukuni tangoti penja tin wuode ng'at jatelo biro. Taluonge stage omera. In parani welcome the President of United States, Barack Obama. Mimi wache ibe digino gibayot. No tero nyinga mbele to kanye makora chako yude tije madongo ma government gitaneno kaka siasa data pimo ni. Tawacho ni karagini. Kaino yuma kama kora dhi bet jaod bura. Jalas nodwaro lemo mar jaod bura Malang'ata kod otiko mar ODM e kama bang'e IEBC nolande kaka jaloch e yiero maduong'. Mana ni chama luoka. Junete mane ukono joga ni bwana ng'ani yombo mabori seriously. Ochano loso lwasi mar onge mar pi e kar chungo od bura Malang'ata. We are pushing so that the northern corridor collector orum mondo koro pi obiabia Lang'ata. Okonie chiedh nade mag sitima makelo lal ni oganda en gino masani ochano tieko. Lola stima midwa lola stima migolo mach transformer direct. Wadwa keto fire station moro Undugu grounds I-Rise. Man of the reserve Kibera to the serve Lang'ata be. Bende geno nitiere ni jopuonjre man kod dwaro mag somo tonge nyalo. Nyathima adier janyuol ma adier dwa pesano. Ema dhi yudo CDF. To wadwa chiwe ma onge mibadhi kata di. Okoni chenro mag thieth bende odhi thuth ni godo mar keto yudo thieth e yono mayot ne jodak. Level 4 sipto. To wadwa ni America adi achiel morobe. Ani ng'at mokuongo timo the biggest medical camp Nairobi ka. Were ma onge tije bende pod gwonye kar chung od bura Malang'ata. Koro one of the things madwa timo en gero resource centers in all the 5 wards. To kata obedo ni in ja od bura bende pod itero ji nyombo. Nyombo kidhi nyombo nyakudhi ji adi. Namba 1 en jaduong' moro minyalo luongo ni baba. Namba 2 en wadu moro ma sut romo. Namba 3 to jamin wacho mana dhok 10 wabiro go en mana ni ariye modojo kae. Namba 4 en wadu ma jamogo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.